machiegni. Bruce Ogweno yawre Achiew nade? Achiew maber. Kaluogo achiew maber. Weche thoth ahinya achak ka matimore kaunti ma Siaya ma kaunti ma iwuoke Biliano jiwa iwinjo ka gima timore kacha Bondo bura ne otere kacha kaunti ma Siaya mano edono ma Siaya nyaka sani winjo kacha ka Steve Biko wacho ni gima oro merito kendo oganda mathoth bedo kae karite ahinya. Omiyo paro machalande nyaka sani ng'eni gino mano losi juma mokalo ten twak ma pod wantiere kodo kae e kinde ma wantiere jogo monego rit oganda ema kore mako kaka chich ma itudo gi njore mago mag tiyo kod ang'enge kata mano wacho ni robbery with violence. Aparo ni mokwongo an so disappointed notimore county mara ma Siaya to odwan mondo wang'iye holistically. Namba achiel aparo no interest mantiere mang'eny en mana nikech useneno gima jopolise osebedo katimo ni jopiny koro seche moko iwacho ga ni malipo ni hapa duniani. Bende waseneno ok mana Siaya no kende waseneno scenarios mang'eny ma polise obila monego bed ni rito ji osebedo ma gine magitero rais ji to ineno kaka nende Biko temo explain bwana nene ng'ama ng'eyo tiyo kod ong'eyo tiyo kod fire bunde koro en gima lich ahinya. To bende king'iyo aparo ni seche moko wacho ga ni yang' gweno yanyo gwang'. King'iyo ntiere gik monego no review sani. King'iyo kata na situation ma hali ma polise odakie bende sani en matek sana. Koro onego bed ni sama violence, robbery is a crime. Mano bwana no nyaka teri doho. But sama wantiere kod issues mago matindo bende wang'iyo ng'ino the last time ne wang'iyo status mar polise wa mago bila wa en wen obila gi gin jowa gino wetewa mano wadgi ng'ato mano jaod ng'ato mano en ng'at mowuok kamoro to ing'iyo kata mana king'iyo ute ma obila gi odakie ok gin maber to seche mo gibiro e gweng' koni to expectations bende ntiere malo. Ineno kaka ojano no bende ojano matin inyalo yudo kata kana lifestyle bende en lifestyle odwa keto kamoro modwa ng'awe matin kaka ng'ama noyudo tich. Jomoko bende nonyiewo tich pod duoko pesa mane ochulo konyiewo pod tich mago bila go. Koro ntiere issues matindo mar connected to that but I believe bende no en reflection mar society marwa bende. King'iyo joma ng'eny mo jokwe ma jasiasa kukwalo pesa mang'eny to gine waweya lakini joma tindo iwacho rech matindo to ka oyudi gimoro to gini deal kodgi kabisa. Koro sama wang'iyo gini bende onego beno waseneno cases madongo mono bedo dropped last year mag joma dongo mane nitiere positions of influence mane nokwalo omenda mag jopiny. Koro onge lesser evil sama koro wabedo ni koro wang'iyo wachni onego bed wang'iya holistically but two things I am so happy ni obila bende komak to bende itero nyakidoho nikech ng'eny ni gitimo ga gimiluongo ni cover up. To number 2 bende onego bed ni wang'iyo ni sama gini timre rech matindo ok onego bed ni umia kende nyaka rech madongo bende kobedo involved issues mag kwalo mwandu